Juan Komo Nyuol en wach ma kowachi to paro thoro dhi kuom joma mine. Kata kamano moko kuom chuo osechiwore mar loko sigana ni kendo chako Komo Nyuol kokalo kuom dino odundu mar tong' mar dichuo. Chenro ma otisi ni vasectomy. Jafwambo Judith Omondi miyowa sigana mar James Boses mane lit mane jaode kale nomiyo donje Komo Nyuol e yor vasectomy. Ng'enyji ong'eyo ni gima kamano kidhi timo tich chal ng'amiroyo. Pogruok manie kinda gi ng'ano moko toyo en ni an ok agol kodhi. To gik modong' to tiyo atiya kaka onego bed ni tiyo. Nitie kata chuo moko mabe ok wuo kata gi monde en obire gotieno kosemer lokri kod. Tiyo kod yore mopogore opogore Komo Nyuol nyaka sani ok en ting' modong' ne joma mine kende. Joma chuo bende sani osewuok oko mar tiyo kod yor Komo Nyuol ma dho ngere yango kaka vasectomy. Kaka ilerona kod Daktari Charles Ochieng. En operation ma konyo chuo. Koro nitie odundu moro mating'o kodhi. Koro nitie kaka wadine. Koro kwasidine pod dichuo nyalo timo tich te. Oko mi mama, oko mi mach. To kende timene dichuo from 21 years. E kinde ma ng'ama miyo mako ich mane ok ochano to seyo bet kuomgi kendo moko kuom joma chuo yuare chien. Moko kuom joma mine bende osewito keny mag-gi nikech midhiero mane okel kod tiyo gi yedhe mag Komo Nyuol. Ma kuma oriwo chwe mar del, dhero, neno malo moruyore mohewo dichiel e dwe. Penjo en ni bende chuo osekawo okang' mar twak kod joutegi ewi yore mag Komo Nyuol magitiyogo. To bende giselalore ewi kaka ginyalo konyogi e tieko midhiero magiyudo e kinde magitiyo kod yorego e Komo Nyuol. Magi kod mamoko gin gik mane odhiro James Boses mondo oyang kit Komo Nyuol ne joma chuo. To nayiere nikech minoda nosetimo tiyo gi yore moko ma mine tiyogogo to nok giti kode maber. To an bende akawo okang' mar wacho ni to ei keny ka wan ji ariyo donge wakonyre. To kane wasomo matut e mbui to wayudo ni mana achiel kuom yore ma chuo nyalo tiyogo. Nitie yore mamoko to kane wang'iyo yore gi tiyo gi raboyunga seche moko muoch, tiyo gi yien ok ing'eyo ni sami muonyo gi to ibro bedo gi chwanyruok mane kanye. To wayudo ka yorni to onge gi chandruok. An gi complications moko malure gi kar nyuol ma seche moko anyalo bedo gi bleeding mang'eny. Nan gi fibros gi nego bende ne miya a lot of complications. Koro daktari nowacho ni kendo ok ber ka ahinya katiyo gi family plannings. Koro I feel ni nokonya in a way or the other. E hik James mar 48 ka en kod nyithindo 2, tije mar chungo pacho tiyo makare kendo jaode pok nochwalo ng'ur kata matin. Ng'enyji ong'eyo ni gima kamano kidhi timo tich chal ng'amiroyo. Nikech pogruok manie kinda gi ng'ano moko toyo en ni an ok agol kodhi. To gik modong' to tiyo atiya kaka onego bed ni tiyo. Onge midhiero moro amora mokelo e ngimani kolure gi ngima mar dhano. Dr. Charles Ochieng, jalony e timo bero ne chuo ma Komo Nyuol e yor vasectomy, bende ne okalo e yorni higni 14 mokalo. Kopogore kod midhiero mane jaode kale, ngima madalagi bende ne odhire. Kaka bogo ne salary ne wan ngoro siling 3,000 per month. Montare mtinda par. Kuro kata chulo fees tab. Thieth tab, medical insurance onge. Educational policy onge. Yuda kata kakali. Kore mumio, actually by the time na jega par kama nase chako par ni onego beni dichuo timo family planning mondo bed gi nyithindo monyalo rito yo makare. Nitie kata chuo moko mabe ok wuo kata gi monde en obire gotieno kosemer lokri kod. Akweda kata kamano odhuro mokalo. Joma ng'eny kata osiepega maseloso go penjo gikuongo gi penjo ganto to kuchwanyuru gi minot to ichaki yudo nyadendi moro ibo timo nang'o.
Gima inyowa kabisa en ignorance. Ka ji ok ong'eyo in detail what it is, to you start having a lot of rumors and hearsays and propaganda. Kete dakteche be thothgi pok obedo trained on what vasectomy is. Kata nurses, mondo mi yud nurse ma understand manya timo ne ng'ato counseling on vasectomy onge. Bende nitie ji ma oseywago ang'eyo kotudore gi chenro ni. Dr. Charles miyowa duoko. Sana chuo mabiro ka gin between the age of 30 to 40. Osetim research vasectomy. Mosenyiso ni regret percentage is about 3%. 3% of people ma nyalo regret. Kipimo kit komo nyuol mar joma chuo mar vasectomy kod loro chutho ofuko mar nyuol mar joma mine tubal litigation, Dr. Charles koni mar joma chuo vasectomy tiyo mayot, mapiyo kendo e yo moyueyo. King'iyo the safety profile mar vasectomy, ki compare gi safety profile mar tubal ligation mar joma mine, tiyudo ka vasectomy ni ber kabisa malo mar joma mine. Nikech mar joma mine tubal ligation nyaki yaw iye mama ekiyud tubes mag joma mine. Lakini ngine mar dichuo to yudo yot nikech it is much easier, it's much safer, much cheaper. Chik mapacho ka oyiene joma chuo ma jo higni 21 kadhi nyime komo nyuol kokalo yor tudo dundu matong' luwo. Mak mana ni kapok ng'ato otimo ma, chik dwaro ni nyaka obed jal mapache ler ma oseng'ado ni koro kodwar koth nyodo mamoko kata mapok onyuol to timo andika manyiso ni oyie mar timo vasectomy. Judith Omondi, Ramogi TV.